gima marach gi help ma osebedo ka tiyo, mosebedo kokonyo jopuonjre mang'eny e Kenya kama ngima kabup gikelno gima nyien. Victor, ing'eni nitiere we koro ami William Ruto advice. We wami. From 1995. Yes. Jay owacho wach mar public participation. To wach mar public participation ni chalo gima ne ok otime wachni. To gima ne mako dhowa ni jok mane obiro gi wach mar new funding model ni king'iyo jok mane oyiere e apud cha noting'o professors mag mbalariany kama oting'o mbalariany ma Nairobi to gi mbalarianye mamoko noting'o jogo ma nwageno ne nigi lony mararieya kaeto jogi outhore autha nikech dine gikawo public participation seriously mane gikawo pach jopuonj mbalariany, gikawo pach nyithindo university leaders makoro nyo kwero William Ruto e State House cha e weekend mokalo ni gini ok ti ne gitamore kaeto mana kaka Jay wache gi Nyarawila ni chalo gima mibadhi nitiere mantiere ng'ama ncha ne chwalo gini. Koro jogi ok mi President William Ruto advice mar adiera. Koro gichuno wach mar education ni to gi funding ni gikele koro chalo gagi. Victor, gagi kigoyo king'iyo jok matugo tuk gagi to yudo ka gagi beda ang'wen. To igi otuch te. Koro gidiro to waneni gini dhi lwar kumane. Iwinja? Nekech nitiere sectors adek ma muhimu e piny ka piny. To ariyo, chigni adek gite osetamo sirikand ni tayo. Mokwongo en sector mar thieth. Miwinjo Jay wacho ni kata mana wach NHIF cha. Bende kaka ne gibiro gi mako goda men gi mibadhi mane ni kacha gi shift makuri kelo ni bende omoko. Wach mar agriculture bendo otamogi king'iyo weche mag weche mag subsidized fertilizers gi mamoko. At least man education to kare ne ginyalo temi mak mana ni mabo otamogi. Koro Victor gije gi Nyarawila kidhi indala to idhi kwayo owadu moro ndiga ni dwa dhi godo wuoth to nyisi ni dhi penj min ode ma en yuori chakre chieng'no ka kindi gi yuori rach dhi chak loso kindi gi yuori nikech gima miyo nyisi samoro ndiga ni nyocha nonyiewo gi pes chamo ma wuon ndiga ni ok en to kodhi ahinya to wuon dala ni ok en. Koro sama jopiny nyiso William Ruto tineno ka William Ruto timo mana sinani. Ntiere weg jok manokelo new funding model ni ma ok en William Ruto. Koro en tithung'e ga thung'a mondo thung' go jopiny. Koro los kindi gi yuori nikech iseng'eyo ni kodhi marach to dalano bende ok mar owadu. Nitie ng'ama nie gi duol kanyo. Koro chieng' machielo kik ichandri dhiro owadu kidwaro ndiga. Choma yuori direct. Choma shemeji te. Nizo shemeji abiro. Itima nade. Mae e gima nika. Tiende ni nitiere jok mokawo omino bad jatend piny e sector mar education. William Ruto jogi ok miye advice mar gima timore e ground. E sector mar thieth bende ndiye jok momino bade ma en nyise ni awacha kaka laki kata rach nekech Victor ipenjori niya onge japuonj moseritaya kata ngire kata profesa moro amora manyoni gi lony mani inyalo kel mondo biota sector mar education kaka CS machuno ni ne jaka kaw mana wakili maket ka to king'iyo to kata mana minister mar education mane oket manyien ni podoling momonyo guok poko loso kaka gik moko timore mondo chiw otele okang' mambele kaka yande ni neno ngire magoa ne wuok kata mana Matiang'i timo to take charge. Kori winjo ka chuno jatend piny ni ema nyaka dhi losa put moro miluongo ni town hall eka koro loso gi nyithindo gik ma minister to gi PS mar education gi directors mar ministry. Yes, mane ministry kidhi jogo house kacha directors ng'eny tanda wuoya. Koro chuno ni ene ma nyaka obiyo apenji William Ruto president nyalo biro explain gimoro amora ne jopiny kaka iolo gowi gi kaka itimo gini to mogik Victor nekech ing'eni kata mana Victor kata mana ot ka intiere kaka janyuol kata kaka wuon paro to kogik
ma gimoro amora mondo kata mana laro mondo ywe to in eme nyaka ywe laro no ng'eni tabu ni kanji odno nigi tabu to Victor ntimo gik madwa medo kaluwore gi gima nyiso ni funding ni fail ing'eyo ne king'iyo kata mana sigana manyo bedie media kor juma ni jonyuolo ywak bedo ni jeyo rwako koti maler kaka koro rwako ni ok ing'eyo kata olo kata koti ni ochulo loan mano ok ochulo ni je winjo maber bedo ni nyathi otere sikul mar academy gi samoro nyathi onwang'o sponsorship e secondary school nyocha nonwang'o NGOs moko ma nyocha ne chudo ni koro ka nyathi ni dhi e mbalariany to kinyal chune ni nyathi ni ya e family maber nikech wang'eyo NGOs mang'eny makonyo gi jamoro bende ojitolea mang'eny Victor kata inine programs mang'eny makonyo nyithindo mondo dhi sikul koro sirikal mondo gol wigi e bugo kama giketie cha mondo gi accept reality mondo gi save sector marriage education mana kar wiye